Nairobi. Jotelo mag kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo nyaka piny owacho many yore mag duoko piny pek mar ngima. Odiochieng' ma kawuono jotelogo nochwalo kwayo margi mar ng'anyo dala ariyo e juma ne komanda maduong' mar obila ma Nairobi ka miluongo ni Bungei. Jo Azimio ne otero kwayo makamano ne tend obila mondo oyienegi gitim ng'anyo mamuol wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien. Bungei nonyiso jotend Azimio mondo ochwal kwayo mekgi e tesend obila kuonde ma gichano time ng'anyo go eko. Jo Azimio chwalo ng'anyo mar sundo piny owacho mondo kel fuong'ruok ne jopiny kaluwore gi ngima ma omedo ridore e kind dwaro mamoko bende. The regional commander about the intended meeting demonstration on Monday and Thursday next week. The council of the Azimio met and decided that we will continue with demonstrations. We are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. As we came here to serve Bungei, notification of our meetings on Monday and Thursday is a matter we wanted to address with him, so that there is no excuse for the police to rough up peaceful demonstrators. In this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station, guided by the law. We are not saying that we refuse to pick or not. We are guided by the law that this document should be delivered to the officer commanding police station.